wami uru thuolo omany kura kanda lo chopo jo pinye mabo decide kata jo ODM mabo decide ni to ng'ama telo ne bendera mar ODM. Jolonye weche mag siasa mag political pundits wacho ni nitiere ywaruok ma piny Cold War e kind Jimmy Wanjigi kod jood bura motenore kod ogai mar ODM Raila Odinga. Mokwongo iwacho ni nitiere jotelo mag ODM ok mor kod okang' mane Jimmy Wanjigi okawo mar yawo parallel offices mag ODM e counties mag Mount Kenya region. Akia ni ma en wach mar adier ni Jimmy Wanjigi ne oyawo parallel offices mopogore kod mag ODM e Central Kenya. Then mar ariyo, kane odhi timo limbe e counties mag Luo Nyanza, onge kata jaod bura achiel ma ok e Luo Nyanza mane otenore kode. Mabe nyiso adier ni nitiere ywaruok matin kata Cold War e kind Jimmy Wanjigi kod ogai mar ODM Raila Odinga. Mano tanya wacho ni ok en kamano, onge ywaruok. Nikech ofis ko loso ofis to loso ofis ODM. Ndalo mokadho toke kai no onge offices mag ODM e piny Jorabuon. Mana neno ni koloso ni ofis nitie ma bendera ondik ni ODM. Aneno ni mano be otimo gima ber, but ywaruok moro amora to ok apar. Party mar ODM nigi wegi. Baba Raila Amolo Odinga e wuon ODM. To ka en wuon pok owuoye ni kik los office. Okane ng'at moro amora manya wacho ni nitie ywaruok. En haki mar Jimmy Wanjigi. To kendo mondo Jimmy Wanjigi olos offices kuno. Osebedo piny ma giwinjore. Ok onya chiwo odiochieng' achiel nadhi loso offices to loso. Mano gima office mar ODM ma chungwa usong'eyo. Mana kamano. Ma weche mai osebedo ka ifuong'o kod jolony weche mag siasa ni Jimmy Wanjigi en project mar biro ketho ODM. Iparo ni adier ni en project mar ng'ato mondo biro ketho ODM. Ok apar. Nikech Jimmy Wanjigi en kaka Jimmy Wanjigi ng'at achiel. Chama mar ODM en chama maduong'. Ok nyal or mol achiel ni ketho chama machalo ODM. King'iyo piny ma Kenya ka sani, chama minya wacho ni very stable, higni go 10 mana ODM no. Koro ng'at achiel ok nyal biro ni en mol to dwa ketho ODM. Ok nyalre. En ODM nigi structure mage mar tiyo. Ma inyalo singo ne nyakwara mogi mane ni sani ni Jimmy Wanjigi ok en project mar ketho ODM. Anya singo Jimmy Wanjigi ok en project mar ODM. En gi haki mare mar chung' kaka member mar ODM. Nikech kila ng'ato bi ong'e kama chunye nitie. Ka chunyi ni ka Wanjigi bo beda ka Wanjigi. Ka chunyi ni ka Baba Raila Amolo Odinga chunyi bo beda kanyo. To be okane be okapar ni Baba nyabuok ni Jimmy Wanjigi. Waseneno joma ng'eny mabiro kaka Jimmy Wanjigi. To gikone gidok chien to gineno ni Baba iluongo mana ni Baba no. Kapok atieko maybe penjo mogik ewi Jimmy Wanjigi, jomoko bende nene kaka running mate mar Baba ni seche moko itemo popularize mondo bi obed running mate mar Baba. Iparo ni paro makama be nitiere on cards. Wach running mate en gima ok onya wuoye sani. King'iyo ndalo duto mosekalo, mago edho kizungu wacho ni speculations. Dhano speculate. Weche mifuong'o tu. Mifuong'o. Mago weche mifuong'o. Wach running mate, Baba emong'eyo running mate mare. Inya yudo ni kata jo kaka SG kaka Sifuna gini, jo ma party governors, MPs, they know nothing. Onge gima ging'e about running mate. Baba emabo yiero running mate mare kasa uchopo. Koero no yiere piny Central mano sawa. Koero piny Ukambani, koero en gi freedom ma yiero running mate mare. Ma okadwa wuoye speculation manyisi go. Okay, Baba an kod right mar yiero running mate mare. Yes. Lakini kaka inene.
iparo ni nitiere jo mosebedo ka wacho ni mondo babo bio ka ombulu mag Mount Kenya region, ombulu mag Jorabuon, nyaka oyier running mate mare kuok Mount Kenya region. Iparo ni en paro maber mondo Raila odhi oyier running mate mare kuok Mount Kenya region mopogore kod gwenge mamoko e Pachokae? Onyalo yiero kohero, lakini ok ni oyier mondo yud kura. Babo sebedo ka yudo kura Kenya mzima, kata central kuno sebedo ka yudo kura. En mana ni system mane nitie cha ne nitie kaka itime. Koro onya yiero kodwaro, en right. Embe anyawacho mana ni mano oyiene, but ok ochuno. Mheshimiwa Toi, wang'e ni Mount Kenya region kod jogo ombulu milion 6 kapok waketo jogo ombulu manyien ma IBC dhi chako ndiko dwe manyien. Kura milion 6 daki ing'ia iyo makama en kura maduong' manyalo miyo ng'ato bed ker. Tiwacho ni mondo Raila yud kura kata duok teko mar jalup ker William Ruto masani koro adier makende en ni jalup ker William Ruto oher Central Kenya. Wan ka jofwamb weche wang'eyo ni William Ruto ni kod jogo ombulu mang'eny Central Kenya. Koro jolony wacho ni mondo duok teko mar William Ruto piny Central Kenya, nyaka ng'ato gwel na running mate mare kuok Central Kenya mondo neutralize oduok mbi mar jalup ker William Ruto e Central Kenya. In kaka inene, iparo ni ka Raila ok ogwelo running mate mare kuok Central Kenya, odhi miyo William Ruto thuolo makare mar bedo jaloch e yiero maduong' mabiro? Mokwongo, ng'amo nyisi ni William Ruto ni jokura mang'eny Central Kenya. Siasa pok ochako, campaign pok ochako. Ruto campaign kende. Chalo ng'amo ka ondiko teri chiro to ka ng'at moro ka odielo teri chiro. Ineno ka ji mang'eny dhi ng'iango, dhi neno. Ji mang'eny bo pong' kama ondiek nitie donge. To kama diel nitie, ji matin ma be ok apani bo bedo ji bo dhi ng'iyo ondiek. But kanda sama koro dhi ai chiro dhano dhi ot. Be nitie ng'ama bo dhi gondiek? Dhano bo dhi mana gi diel. Koro weche moro ni William Ruto nigi kura mang'eny Central no, ok ane kodonjona, nikech mokwongo king'iyo siasa ma Kenya opogore kabisa higni go te. Ok ibi nyisa ni ja-Kikuyu browe wuod Jomo Kenyatta miluongo ni Uhuru Kenyatta ni odhi support William Ruto. But Uhuru ok chung, lakini en sitting president. En ma en kom no sani. Onya decide kama kom dhiye. To mano konyiso ni koro awacho ni babo moko kanyo. Embe en mana gi dwaro mage gi geno mage. Kaka jatelo motelo ne Kenya ka. Koro wach ni miwacho ni Uhuru nigi kura mang'eny Central go. Ruto nigi kura mang'eny Central go. Ano ka yie gi mano. Mano kiyieri. Piny pod chon. Odiochieng' manyoro jalup ker William Ruto e kinde mane oromo kod delegates moke kar od bura ma Kandara mano e Central Kenya, ne owacho ni oikore mar mosruok kendo tieko lweny kaachiel kod ywaruok mosebedo kinde kod jatend piny owacho Uhuru Kenyatta. Kinyalo pare kor jumani Archbishop mar od lamo mar jokopere ma Archdiocese ma Nyeri Anthony Muheria ne owacho ni od lamo mar jokopere mano Catholic dhi chako chenro mar keto kwe e kind Ruto kod Uhuru. Iparo ni jotelo ariyogi nyalo tiyo kanyakla kendo? An jokanisa be samoro mako dhoga, nikech king'iyo William Ruto ginege ndalo mosekalogi osewacho ni en onge ywaruok moro amora gi sitting president Uhuru Kenyatta. Koro kochopo kendo ni gidwa duogo tiyo kanyakla, dong' apani gitiyo kanyakla kata sani, nikech president en mana Uhuru, deputy pok aneno ni ogol deputy William Ruto oket ng'ato. Koro kanisa be wabed joma wacho adieri, nikech komoro achiel ok gidwa siasa, komoro achiel gidonjo e wach siasa. An ok ane gimoro amora ni jogi dwa reconcile. Weruok gi jogi, piny ber sani, piny obed kaka piny nitie no. Piny ber to ker kod jalupne ok winjre. Ng'ama wacho ni ok winjre. Kila ng'ato nigi ofise.
ng'ama wacho ni ok giwinjre. Donge Ruto kwedo chenro mag piny owacho mar Jubilee keto e tim? Okwedo to lwedo makoni kendo owacho ni gitiyo. Waketo tenge pesa kama waketo tenge watimo ma okapani en aki mar kanisa donje were piny ber jogi were gi piny kaka piny nitie no. Mheshimiwa kati wacho ni piny ber lakini nitie joma wacho ni ka Kir kod jalupne ok winjre gi yware ketho chenro mag piny owacho ber ka jotelo ariyo gi Kir kod jalupne loso kod duol achiel. King'iyo higni 8 mokalo wachore ni jogo ne winjore, Kir gi jalupne ne winjore. King'iyo development maendeleo mane nitie ndalono ok inya compare gi maendeleo man sani. Nyiencha noketa keta joge to be king'iyo joge manoketo joge mang'eny nomaki ni wach corruption. Joge mang'eny nomaki wach corruption. Mane manoduoko Kir chien. Koro sani Kir tiyo. Wach moro mawachore ni nitie ma namba 2 ma William Ruto wacho ni nitie jok moko modonje kati e kindgi en gi rais. Deber dolero ni ng'ane odonjo e kindwa gi rais ema miyo kwoti. Osebedo ka nying wacho ni nitie jomoko oluong nying ka en Raila jatelo migos Raila Molo Odinga to wach ni en osewacho ni nyaka ne handshake bedi kind Ker Uhuru Kenyatta kod ogai mar ODM gus Raila Odinga kanye mane oketho chenro mag development kech nubiro kod siasa mag loko katiba. Gima nyanyisi gik mineno dhi mbele kaka sani kaka barabara gi kineno super highway miloso kata Mombasa Road magi gik ma Raila Molo Odinga emane ogoro. Koro ka Kero tuo ni bikonya gi plan kaka ni dwani gino bedi mano okonyiso no odonje e kind ji ariyo gi. Gima makosa mane nitie namba 2 en nochako campaign mar 2022 kanda lupo kochopo. To king'iyo maber Ker ni sik nyise ni bede mos mondi wati mondi. Sani neno kwacho ni onge gima tich matiyore. Higni 8 mokalo ne gitiyo maber. Chakre jomoko mosre onge tich matiyore. Mano miriambo tupu. Mheshimiwa wadhi wakitika kanyo cheneno ka director mara ng'isani kinde oniang. Nyakwara mogik ka iwinje watwak achiel kachiel kod migosi Tony Sine mobeno ng'ere kod nying mar Toi molap dhoge ndong ne kom od bura ma Kibra e yiero maduong' mabiro kama watwak kod weche mag siasa ka achiel kod chal ma Pachokae. Mheshimiwa aneno ka sakro dhiyo jo Kibira jo bedroom ang'in sani kuro uketo Lolwe gidwaro neno achiel kuom wuoyo wuotgi mowuok oko madhi laro kom od bura ma Kibra e yiero maduong' mabiro. Adwa mi thuolo mondo ilos kod jo Kibira inyisgi ni telo mar Mheshimiwa Tony Sine dhi timonu ang'o tang'o nyaka giyieri mondo ka idhi timonu ka giyieri thuolo en mari Mheshimiwa. Erokamano. An kaka Tony Sine ma onyuol be Kibira e chuny Kibira Kianda. Kochopo higa mar 22 adhi manyo kom mar ubunge mar Kibira. Tapani gik manya timo Kibira bong'ere nikech asebedo katimo gi kata ka ok adwa kom. To moloyo king'iyo mbunge wa mane machon mani luongo ni Ken Okoth manosiepna manosenindo notemo kabisa eneo wa Kibira as a whole, especially a watch school. Nineno ka notemo watch school, gero school, ng'iewo school buses, kod miyo jopuonjre basari. To ne ber kabisa nwamorgo. But ing'eni kiwuoye wach telo ok en about school kende. Nitie gik mang'eny kidwa wacho wach school to nitie joma onge nyithindo. Ok apani ubo winj gimbe gin gi mahitaji margi gi rights margi mar yudo kony. Sani aduoko ne Mheshimiwa Lawrence Otieno erokamano maduong'
nikech aneno koyware gi barabara mane kijiji makata ot wang' to mtoka manego mach chopo ma ok odeko, koro bedo ni gine tin, asara tin mar ute mowang'. Kapo na donje kom MCA mora mora mibo yier, apani wabo bedo ga gi bura kila dwe mondo wane kaka wakonyo pinywa mar Kibera. Wach school wabo dhi go mbele, bursaries wabo miyo ji equally, nikech sani king'iyo to nitie ubaguzi e wach bursaries. Nitie jok mimiyo mang'eny, nitie jok mimiyo matin. Nitie gik machalo kaka mond liete gi nthikie. O kaka shifu telo mar mbunge man sani en mane nyalo ne osetiyo kako nyalo. But an uongozi mara abo include mond kie gi nthikie, mond liete gi nthikie. Nikech ambe nadongo kanyo ka onge jonyuolna. Koro mago e gik manyaka wang'i. Nitie gik machalo pi, nitie gik machalo cho. Mago te e gik mango e mpangilio mara, e sera mara. Jo bedroom nitie sports, yes. Nitie tugo kanye mabire. Nitie gik machalo tugo kaka nyocha neno ka keto tugo to nikech ywaruok mar siasa final jomoko nogo simu moketho. But amor ka jakom mababa noyie ni final idhi tugi to bo bedo wendo modhial. Idhi tuge karang'o? Pok wayudo date but idhi tuge. Ang'eni bro nyiswa mondo wanyisa jo bedroom. Yes. Jo bedroom aloso kod jogombole kar od bura ma Kibra, mano bedroom mar baba. Kawuono watwak achiel kod migosi Tony Sine madhi laro kom od bura ma Kibra yiero maduong' mabiro. Winjo gigo ma odhi timo e weche mag somo, konyo nyithi kiye kod mond liete, ka achiel kod chwalo weche mag gero talanta kata weche mag talents. Mheshimiwa Kibra kod grube mag vijana mathoth sana. Ang'o matelo mari dhi timo mar konyo rowere modak kar od bura ma Kibra? Nitie eng'eni king'iyo jotendwa, most jotendwa especially mawabunge ma Nairobi ka, nenore ni ei parliament kae gikia buttons monego beni diyo ya wuoyo yud tich. King'iyo kabila moko kata jotelo ma kabila moko kako kuche omiyo jogi mang'eny tich nikech ging'e system matiye parliament. Nitie gik machalo youth empowerment. Kila ng'ato wuoyo about car wash, mtokni adi mane kijiji ma vijende bolwoko. An makanya ungi. Nitie gik mang'eny mwanya timo ne vijende. Kiko kaka talanta mag mpira go, kaka manyo nigi tije, industrial area tije ungi. Mana kaka yudo tije gi tabu. Nikech kata sama wuoyi kodini, nitie vijende masemiyo tich malo almost 400 e Kibera ka. Machimu gi nyinga, modak gi nyinga. Koro nafasi nitie. Ang'eni thuolo koyudre wabiro luongi kendo mondo iler ne jo Kibera mang'eny gigo ma idhi timo ka giyieri ka jaod bura ma Kibera. Lakini kuom seconds 20 kilose about talent, konyo talanta ma Kibera, wantiere kod paw tuke ma Udli. Usebedo ka kanyo ni ilose nyaka sani Udli pok olos. En ang'o ma idhi timo e gero paw tuke ma Udli mayudore kar od bura ma Kibra? An awuon atugo Udli, kaminena ni aja mpira nyaka sani. Atugo nyaka e Premier League ma Kenya. Atugo nyaka e Gor, Reunion, ang'e watch sports, talanta. Udli be wase yware moromo. Nitie ndalo mano gol milion 6 ni loso stadium mar Udli. To tinga no biro mo oywero matin to weyo kamano. But sani to amor kaneno kilose. Nikech Udli to mar be county. Ok en issue mar serikal maduong' national government. Yes. Udli en wach county. Tamor ka be jatend county sani temo kabisa. NMS gi Mheshimiwa Kananu. Aneno ka Udli dhi mbele. Ma in the next few months hapa ni Udli bo bedo noserumo. Okay. Gi pap machalo kaka line saba. Yes. Mago pap monego benisa ni nitie taf. Nikech gin pap modich seche te. To be giketo nthindo busy. Thuole momayo wang'o Mheshimiwa Barka ka asesingo abiro luongi kendo mondo idhi nyime kod twak kod jood bura jogombolo ma Kibra. Ere wach mane mogik minyalo wego nyikwara mogi kuom seconds 20 kende? Nyikwara mogi
wach manya we ugwen mana wach achiel to en wach jakom ni Raila Amolo Odinga. Sani uneno ka pinje koro ywak kaka Waluya ywak gima duo ma Waluya margi. Piny jo Rabon duo mana ng'atgi. Piny jo Atol duo mana ng'atgi. Ana kwau ni kaka nyikwara Mugi kik wabede gi pingamizi mora mora e wach jakom ni ng'ato be wuok ni en koro dhi e chama moro ywaruok wuok e piny Luo ni jomoko pingo Raila. Ochopo akang' makoro Nyasaye be nenonwa. Akwau wabiro e ODM wasing jakom dhi yudo komni. An mano kende gima nyawacho. Kik wayud ywaruok mora mora e wi jakom. Kik ng'ato pinge jakom. Kineno namba 2 ok yot yude kabindgi jalang'o mapingo namba 2. To wan wasiko mana ni jamoko wuok gipingo jakom. Mano gima ok wadwa kabisa. Ndalo wa uchopo. Mae kinde, mae ndalo. Ma kila ng'ato koro wabed kamoro achiel. Kila nyathi koro tuge dhodgi. Ndalo wa ochopo mae kinde nyathi ka nyathi utug e dhodgi. To gima anyalo paro ni obiro na bedo ndalowa kuponi wakao ombulu karomwa kendo wuok oko mar goyo ombulu karomwa. Duol mochung'ne bago yere Pachokae IBC dhi chako ndiko jogo ombulu manyien dwe manyien nyakwara Mogi akwai gi muolo. Kapodi ionge kod ombulu to in kod ID. Ka ionge kod opande wug sani idhi kawo opande bang' yudo opande. E kinde ma IBC dhi chako ndiko jogo ombulu manyien dwe manyien oko idhi kawo ombulu mari. Kochopo chieng' yiero maduong' dhi go ombulu nikech telo iyiero mana kod goyo ombulu. Ok kaw telo kod goyo koko e social media kata public gatherings. Woguru ndikre ka jogo ombulu to kochopo chieng' luto ombulu waluturu ombulu. Mano bende makelo e giko mar twak mar odiochieng' ma kawuono wan kod morne watwa kod migosi Tony Sine madhi laro kom od bura ma Kibra yiero maduong' mabiro. Kwa yudo thuolo kendo wabiro luonge mondo twak kodu. Erokamano kuom keto Lolwe TV, med mana kete Lolwe TV, nyinga Chris Owen. Oseyal ni muma nitiere sai makiwene lweny to biro kedo ni sani osekor ni wach. Nitiere chogo manyalo tuo kuom dhako makato nyuol to nyithindo sasa mano chogo motuo. Wach manyalo ngima wach nene diera ok mede kod wach machielo. Tibiro romo gi teko Nyasaye gi gik madongo ma Nyasaye timo. Iseteme konde te kendo isewinje e TV mopogore opogore. To kata kamano kapok iwinje Lolwe TV gi injili maler, nyiso ni pok rado gi konyruok ni adier. An Bishop Nerea Mbewa, mawuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Kuom mano, arwaki injili maler mawuok e Lolwe TV Jumapil ka Jumapil saa 3 okinyi. Injili miya rwako wache. Injili mosandane. Gor Mahia en klab maradhula maduong' ahinya e Afrika ma ugwe kaidi. Sama Gor gocho piny lich, sama Gor gocho mor ng'eny kendo bao ywaka, sama Gor nie pap Green Army Oil Sedan, sama bao ywaka mor ilo kod nyadhi ni kodwa maratani. Emomiyo koro ochoko sama in bende nyaka koro ichung kod klab mari mar Gor Mahia kaka jahera kuom johera 2 milion masani koro osechiwre mar golo siling 100 kende mar mondo mi koro gikony klab nendo mar Gor Mahia. Chung kod Gor Mahia sani, or pesa ni e paybill number 4025683. Account number ndik Gor Mahia FC. Okinyal dong chien sama chur timbe dhi nyime. Ndik sigandi e Gor Kae ndik kaka ng'ano endo ma en jahera mar Kogalo. Bed achiel kuom jogo eko ma bende ibro kwane Gor Kae ndi. Or pesa ni sani. Gor Mahia Kogalo, mayienga mayiengo piny.